patikane. Kode kaunti ma Homa Bay ni obila e kaunti ma Homa Bay osechako timo nonro hewi nek mar jabodaboda moro ma ichich ni nyocha onegi kaeto ojwang' ringre e otogoro mar Minyaga e tok chiro soko Mjinga e boma ma Homa Bay. Ringre Fred Abadi noyude gi johala kalewo e pi Minyaga mantiere tok chiro no bang' ka nolal giko odira mokalo. Jafo marwa Ali Abich nigi ler koya e kaunti ma Homa Bay. Okinyi ma kawuono jopiny kaachiel kod johala e chiro ma soko Mjinga e boma ma Homa Bay ne obedo kod buok maduong' bang' kwanyo ringre jabodaboda moro ka ojwang' e otogoro mar Minyaga manitie tok chiro ni. Jago ne wacho ni ne owuok dala gi giko dira mokalo kendo familia mare osebedo ka manye bang' ka ne orem dok dala. Ka okinyi ma kawuono jopiny ne obedo kod buok maduong' bang' yudo ka ringre lewo e pi Minyaga ni. Kijana ni nyoro wamanyo nyoro chakre okinyi nyaka godhiambo. Wach motimore kawuono ni ne onge pachwa kabisa. Nyathini nyocha owuok dala chieng' Saturday godhiambo ka gibiro yweyo town ka gi osiepene moko mane gikorego. Kasto osiepene go ka nyoro wapenjogi to ginyiswa ni nyathini nowuok owegi kuma ne giyweye. Omiyo wan wakawo mana thuolo mar nyiso sirikal mondo otim uchunguzi maber mondo wang'e ni jok mage monego Fred. Kech nyathini komokwanye ni nenore ni no gigoye kumoro kasto gibiro gibole ka. Jopiny manokwanyo ringre rawera no wacho ni ringre no ne ofweny gi jaohala moro ka olewo wi pi ka giwacho ni gin kod chich ni rawera no ne onegi kamoro machielo gi jonjore moko mapok ong'e mane oting'o ringre modhi ojwang' e kar Minyaga no. Ne ambe a patrol e chiro kae to bang' dakika moko madirom 35 kamano tayudo sime kowuok kuom members wa mag chiro. Negi kwanyo body moro e drainage moro ma tok chiro soko Mjinga kae. Koro ambe ka biro mondo achuo mabedo witness maneno ka body ni kanyo. Tagocho ne chief ka inform e gimotimore. Mwawinjre kode ma chief obiro area mobiro moneno witness. Ok wawinjo kwa mor gi wachni. Wuoyni no negi to kel mana kama watieka. Jogo matimo ohala e chiro ma soko Mjinga wacho ni kar Minyaga no koro osekwanye ringre madirom adek midhi tibolo kanyo ka giwacho ni jonjore tiyo kod thuolo mar wito ringre kanyo endo kaluwore kod rach mare kane gikwayo sirikand kaunti mondo olose kar Minyaga no. En kama osebedo ka mae nek ok nek mokwongo. Nyathiwa ma nyako notho loka cha notho modhi moro be ando to gi bathe kocha ogula no muomogo. Koro wakwayo kaunti government okanyalo maka wacho gino ni gibi losnwa gini gibi lose mondo gidine by next week. Dango kwa inyire to jimero to wange mabiro chalo kaka Nairobi manche ni nyumba ji kama chiegni to ji okong'e ni nego ji. Gini nyalo duok medore ka ma ji nyalo medo kendo ang'owa nyumba jomoko ka kako sen wange ni kar bugo ni ji biro medo nyumba dak gibi lornwa gini. Ka adwa bedo kar nyumo jomotho ogeng'nwa go odinwa ka olosnwa daraja kata pod obedo ni chiro pod iloso ok tam wang'a yo ni losore. Nek ma koch ma jari mapiko ni endi okelo kiondogo ne johala matimo ohala e soko Mjinga kaendi kod alwora mare ka gidwa ni mondo sirikand kaunti omany kaka loso bugo mar Minyaga ni endi ma giwacho ni osebedo ka kelo pek e alwora ma chiro ni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Thieth mag ji giwegi e kor gwenge medo